ok ng'ano immediately. Kwan jopur maweyo pur mar ndawa kaluwore koda midhiero mokelo kendo donjo e pur mag kothe mamoko medore e kaunti ma Migori. Maloyo jopur 2,000 oseweyo pur mar ndawa kendo donjo e pur mag kothe kaka mar oganda. Jojuma miyo sigana no matut. Piny mangima kedo kod pur mar ndawa ma osetudi kod midhiero mathoth ma oting'o tuoche. Lipot yango ni kata bed ni pur mar ndawa odok piny kod 15.8 e piny mangima, to pinjego mag Afrika pur mar ndawa oidho malo kod 19.8 e kinde mar higa 2005 nyaka 2020. Piny Kenya en namba 7 kuom pinjego mag Afrika ma pur ndawa pod nitie malo. E piny Kenya, kaunti ma Migori en achiel kuom counties ma jopur mathoth osebedo ka puro ndawa. Kata kamano, kaluwore kod kampen mar tieko pur mar ndawa, jopur malo 2,000 oseweyo pur ndawa kendo donjo e kothe mamoko e kaunti ma Migori. Miya donjo e pur niang', kata sani an gi niang' moko mane dhot kani kende. Pewe kun mancha wabete yien nadhi arwake niang'. Kore doka niang' at least an gi faite ni. Francis Onyango Ndiala majegni 43 mawuok e sub-kontin ma Uriri e kaunti ma Migori en achiel kuom jopur ma oseweyo pur mar ndawa kendo donjo e kothe mamoko. Achako puro ndawa 201 ka atemo class 8 to nyapure nyaka 2020 ema nyawe ka luwore ni gi shida moko matindo. Bola mane wang'e ndawa pod ochung', kata kamano osebedo kok ti kode bang' weyo pur mar ndawa higni mathoth mokalo. Onyango wacho ni ne oweyo pur mar ndawa bang' wito min ode kaachiel kod owetene 2 ma thogi ne obiro nikech ndawa. Wakati ma abedo katiye gi minot manayudo nodhi mokelo ne kansa moro e kore ma temo thiedho motama mat long last eto notho ato pod adong'. Koro naneno ka mondo miya faida nochalo gima an makoro duoka chien. Oyepo to nero ka brothers na gi nok gin joma madho ndawa machodo ka nyaka baba na ne pod ngima, to ka pur ndawa ni obiro koro giyude easily ma gibed addicted to madho ndawa ni. Monego ni aboyegi no bed affected. Sani odong' kod osigo marito nyithi kiye buora. Maduong' to notho gi minot te, do nowe nyithindo 5. Nyithindo 5 nowe yawuoyi 4 gi nyaka 1. Ginasetemogi ma ng'ato ka ng'ato to osetieko e level mar secondary. Mana mag brother na machielo ema pod dhi gine high school, nyako maduong' ema sani university. Lipot yango ni 5 mag bunge ma iketho kod ikelo kod pur mar ndawa. Ikaushago gi yien, to ka yien onge to pur ne tek. Koro kapimo yuto ne gi nyiewo yien mondo kore katiye, nyayudo ka onge gima dhi faida madhi yude. Kumo tiyo kod nyithindo wechego mag pur ndawa en achiel kuom gigo ma osemiyo bende pur mar ndawa koro osedok piny e kaunti ma Migori mangima. Lipot yango ni maromo nyithindo 1.3 itiyo godo kuondego mag puro ndawa e piny mangima. E seche moko kuom jopur mag ndawa weyo purni, moko kuom jopur to pod okwamo e pur mar ndawa. Asepuro ndawa kuom higni madhi 6 to pod apure nyaka sani. But berne okonya chulo school fee nikech apuonjo nyithindo. An gi nyithindo school fee okonya. Tuochego pok aneno momiyo pod adhi mbele pidhe, but nokonwa ni nyithindo emoko nego bed ni watiyogo machiegni e ndawa. Lipot yango ni bedo ni piny owacho ok osechiwo kothe mamoko kendo manyo chiro ne jopur ma inyalo use kothego magimiyo jopur osimo kuom jopur koro pod okwamo e pur mar ndawa. Pod ikelonwa gi mos kaka sani nyocha gikelonwa avocado mobedo grafted, wasepidhogi koro pok gike kiwango mwanyalo yude profit mondo wawe ndawa. Gimomiyo ndawa no berna nikech apure tayudo pesa dichiel but tiang' budho. Pur mar ndawa osetudi
kod tuoche mathoth ma oting'o mago makobo, nok mar chiemo, kaachiel kod kethruok mag alwora. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koa e ripod George Juma mano kanyero katimore Migori, wadhi nyaka Bondo kuma